Machiegni kendo nyakoro moga jwang'o dhi nyime. Riwruoge makedo ne ratich oganda ka dhood Nam Chumbi ochwalo ng'ur maggi ne jood bura ma Mombasa mar kwedo paro mar chik mar omuom ma higa 2023 2024. Gikwayo jood burago mondo kik okadh paro mar chikno ma gikone geto oganda kata geto hinyo oganda jo Kenya chutho to ma yutogi ni piny. Ka giloso gi jofwamb weche bang' chwalo ng'ur margi ne jood bura ma Mombasa Zamzam Mohamed kod Seneta Mohamed Faki, riwruogego koni moko kuom gi kata gigo magikwedo en meto mag osuru e mauta kowuok e kwan atamalo 8 nyaka 16 kaachiel kod ng'ado jotich kwan atamalo 3 mag osara mageto chenro mar gero udi ma nengogi ogonyore. Jood burago kata kamano ne osingo mar dhi sundo jood bura wetegi mondo mi okwed kendo kik kadh paro mar chikno. On petroleum products from 8% to 16%, increase tax on mobile money transferred and digital lending fees, increase in turnover tax rate to 3% and lowering the tax band to 500,000 per year, introduction of 5% excise duty per kg of sugar, and lastly, the introduction of 15% withholding tax on digital content monetization. Hii nchi iko na shida nyingi, lakini nyumba si moja hizo shida. Kwa sasa Wakenya wanatafuta chakula, wanatafuta jinsi gani watapeleka watoto wao shule. Tumetoa watoto fees zile ambazo zime HELB imekuwa ikipeana kwa wale wanafunzi wa university. Shule wale vijana ambao wako kwa wameenda kwa JSS ile junior secondary school hawana walimu, lakini tunaona cha msingi ni kujenga manyumba kwa kukandamiza Mkenya zaidi. Hili swala tunalipinga. Huu si wakati wa kujadili swala hilo mpaka labda uchumi utakapokuwa bora zaidi. Mswada huu unazidi kugandamiza wananchi wa Kenya, unazidi kugandamiza watu wale wanalipa ushuru katika nchi yetu ya Kenya. Tumepewa tu vigezo viwili ambavyo wameleta kuonesha kwamba wana hamu ya kutusaidia, lakini tukiangalia zile hatari ambazo ziko ni nyingi kuliko zile faida ambazo tutapata. Wabunge simameni na Wakenya, usiangalie chama kilichokuchagua. Wananchi ndio watadetermine, kwa sababu Kenya Kwanza, Azimio, wananchi wote kule chini wote wanaumia. Kwa hiyo msifuate kuwa mmelipwa senti 8 kule bungeni, mnahongwa hongwa, mnahongwa hongwa mkihama vyama, leo mwenda kuhongwa, mwende mkapitisha hii bill. Wakenya wote, angalia kiongozi wako.